Moko kuom jood bura mawuok e mar Okak koro kwedo omedo chiwo sir ne paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 ka giwacho ni gigo mane kelo pek ahinya to ne oganda jo Kenya osewit oko. Ka giloso e kanisa mar AIC Baringo e kar chungo bura ma Kuresoi South, giseyo ng'anyo mosebed ka kata osebedo ka dhi nyime e pacho ka kendo mosebed ka ibago gi rowere mong'ere kaka Gen Z e wi paro ma kamano. Z ni watoto wetu wenye wako mashule saa hii, wako colleges na wako secondary wengine, na hatujatuma hawa huko waende maandamano eti hawa ndio wamejifanya, hawa ndio wanalipa ushuru. Sisi wazazi ndio tunalipa ushuru na hatujalalamika. Watoto wangu wote, kwa sababu niko na watoto wengi sana, wote wako generation ya Gen Z. Mimi nilipeleka hiyo bill kwangu, nikamwambia someni kutoka page 1 mpaka mwisho na muniambie ile kitu mlikuwa mmesema hamtaki kama iko hapo ndani. Walianza kupiga hizo vipengele, ile ilikuwa imesemekana iko na utata, na wakatumia wenzao, hii kitu imetolewa. Na mtaona hivi karibuni hawa vijana watakuja kunyamaza, kwa sababu kuna watu walikuwa wanapatia maneno mabaya ama ni uongo. Vitu zingine yenye mnajuanga inaleta shida kwa raia, nyinyi muache. The reason why we have a third reading ni kwa sababu ya amendments kuhakikisha kwamba ile vipengele ambayo iko na shida lazima iondolewe.